mantiere mondo mi wabed kod kwe. Samora mora ma quello nitie ta paro ni gik moko biro dhi maber. Kanisa yudo yot, jopiny bende yudo yot. Mar ariyo, madwa wacho ne jo kanisa n'oganda mantiere ka, wabed uru nwako siasa kod kwe. Wawe uru kao ting'o bet, wawe uru ting'o runge, wawe uru ayany, kaeto wabed gi kwe e bang' babawa Raila Amolo Odinga. E Homa Bay ka wadwaro kwe. Nomination noserumo. Kik wakawe wakete agenda sani. Wadwaro ni osemiwa candidates te. Governor mosemiwa en Honorable Gladys Atieno Wanga. Deputy mare en Oyugi Magwang. Senator marwa mwantiere godo en Moses Kajwang. Women rep marwa en ngawa Bensur. Kaeto gito mane jo ODM ogone gi kura. Gikura oken kamano. Kaka jongewa nomiu thuolo mane ogoyo kura ne MCS magu, nomiu thuolo ogoyo kura mar MP maru, nomiu thuolo mogoyo kura mar women rep maru. Ka mano osetimore, wakawe kako entiere no, wadhi uru mbele, kaeto kwaseyierogi tarik 9 dwe mar aboro, check gi uru ni to bende ginyalo miyou the services mudwaro. Ka yo onge bende yo dhi bende. Ka somo mar nyithindo ni piny bende nyalo dhi malo. Ka kuonde thieth onge ok nyal deliver services bende kuonde ginyalo offer services. Ka yath onge e hospitals bende wanyalo yudo yedhe e osiptal. Ka joma tindo ok nyal yudo tije bende ginyalo yudo tije. Aparo ni mano e gima duong' masani koro wang'iyo. Wan wadhi tiyo gi Honorable Gladys Wanga maber, and we are going to deliver. Kaya sawi kubedi kodu, High Excellency, chungi, mano,